Aparo wabro dhi kamano nikech wadwa goye piyo piyo mondo jopiny obed gi ng'eyo ni to ang'o gini manyalo bet ni pod nyalo kelo pek nikech gik mosetim to jopiny neno. Gima odong' ni to gik makelo pek gi ere kaka inyalo lose. Adhi mano bedo speaker mar county ma Kisumu Onyango Oloo. Nikech ka bende ma samoro weche ng'enye. Ido ka gweruok nyalo bet ni nitiere kind executive kata telo mamalo mar county kaachiel kod assembly. To ng'ama gigi kungo lwar kuome kata madhi ng'ado wach miluongo ni jang'ado guok. En speaker, en ema kowacho ni gini en kama bang' kosesire gi jood bura to mane yo ma iluwo. Speaker, samoro pek pod nitie, pod waneno ka weche mag impeachment pod neno e moko kuom county assemblies ka gidwane gicho governors. Samoro iwacho ni joma nie lemo ma Hamilton Orata nomako kinde mokalo ma gin deputy governors ema samoro iwacho ni CIO MCAs mondo tuloko mondo deputy governors oyud kaka rony e kombego nikech katiba omiyo gi thuolo ma kamano. Speaker, in e kindeni mar telo kaka speaker mar county assembly ma Kisumu Onyango Oloo, ang'o ma inyalo wacho wach mar telo maloko gwenge ahinya to kokalo e assembly? Gima nyalo wacho George ni jowinjo waduto ni an ka uparo asebedo nyaka jagoro mar party mar Kenya mangima. Yes. Kuom mano the first phase mar higa bich ma county obiro noyudo ka nyalo neno Kenya mangima kaka jagoro mar party manoloso sirikal. Gima nyalo wacho ni devolution as a concept kata devolution telo mag gwenge kaka ne katiba mar Kenya onene en gima ber mane nyalo kelo dongruok kendo biro kelo dongruok ni jomo tiyo kode maber. Weche ariyo kata adek manitiere king'iyo maber ni e gwenge ma ok gwenge ma Kaluo ka devolution tiyo kendo kelo dongruok kendo inyalo neno misiem na achiel ariyo adek osewilore gi kane pod waonge devolution. Te gwenge wa ma Kaluo gi gwenge moko ariyo adek bende wan gi jasigu ariyo momiyo devolution ok timre. Mokwongo en mibadhi. Mar ariyo en telo mar party ma oloso sirikal mag gwenge. Kaluo ni maendi gi weche mipenjo mag assembly. Yes. Adwa ni mondo jowinjo wa ung'e ni kamora mora mane yud ka speaker mar assembly chalo jating' ndai mar governor. Ng'e ni kanyo ikwalo uwe kendo dongruok madhi wuoke malong'o onge. By its very nature, assembly kako tude katiba gi kaka nobet gi history mag parliament te. Onego bed ni gine maging'iyo ni to governor tiyo maber kose ga governor yako pesa wa kosa ng'atimore. Ibro yudo ka leadership mag parties ma korwa koni wacho ni a speaker nyaka bed mana ng'ama winjore gi governor nono to obedo impeached. Mano timore nikech sama speaker ochako oversight mare. Yes. Gimoro ma common ma governors mag Piny Luo ka yande yakogo kendo pod yakogo pesa mag jopiny en gi exaggerate expected on resource or expected on revenue. Yes. On source revenue. Kagi se exaggerate to miyo gi koro giketo budget kundi ma ginyalo dwaro. Koro ka development ma chik dwaro no bed 30% cha ok ginyal timo pesa go ne gise allocate kundi ma ginyalo hadhe jopiny koro onge ok ne dongruok ka. Ng'ama nyalo detect gino en mana speaker early enough mawanye this is an unconstitutional budget, I'm not passing it. And I am proud that in my second year as speaker nadagi kalo budget ka wacho ni this is unconstitutional. Nikech ka last year ne choko million 450 sani tidwar yambe budget ni ka ne dhi choko billion 2. Which method are you going to use it? Koro kinono tiyudo ni ndike kama mondo kaw pesa oter kundi minyalo kete makang' osetigo te to koro mar development ema onge. So relationship mar assembly to kod the executive should be one of mutual respect but independence. Waluoro ube uluorwa to wang'iyo mondo kik usolwetu e aguchi jopiny. Makamano tek to koro kanye ma ji were. To kineno kisechako tij oversight ma serious e pinje mag Luo ka te yudo ka koro party biro ni koro you must be impeached. Ok en adiera ni deputy governors gore gi governors nikech ka samiriembo deputy governor chances are ni samiriembo governor chances are ni riembo gi deputy governor ma ng'ama nyalo act en mana speaker kiyiero loso yiero machielo cha.
Okay. Mane manyalo wacho ni jowinjo wa ni the county government kata loch mag gwenge ne en concept maber, pod ober kendo tiyo kuondi moko, to ok obi tiyo kuondi moko ma pod mibadhi ogo e tach, ma pod telo ma party dictate gik monego tim. Tati iyudo ka jatend party achiel maduong' dwa timo tenda chiegni 70% mag county go. To kutimo oversight, to kanyo koro speaker nyaka riembi kata governor kod temo tamore. Tinyalo riembe. Miyo Piny Luo 10 years after devolution onge gima long'o minyalo wacho. En mna minyalo wache radio kata TV kaka wawacho kani, to kako ridhi e ground. Gima long'o madisiem obed Kisumu, bedo Mabeyo, obed Siaya, Migori nitie gima tin their first term. Onge. Okay. Mano kaluwore go Onyango Oloo.